Namba mar ote machuo kariade ka uchiel nono Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_ kapok ne wadhi yueyo Patricia ntere ote moro ma Judith Oduko nooro na kae ka koro wacho ni sindan makamano nyalo miyo koro rowere take advantage koro gin gidonja donje timbe mag terruok aoyayi mano paro majanyuol kata japiny nyalo bedo godo. To kaluwore gi kaka atiyo gi joma tindo, ayudo ka seche moko mang'eny jonyuol kawo wigi to rwake kuoyo. Dongere wacho ni burying our heads in the sand. Iyudo kaka tinde wadak sani, chon wawacho ni for example ka an kaluo, nyithindo manyiri ne ninde ute dagi, madayo no nong'e ni nyithindo nitie. Sani iyudo ka samoro ogero ot moro ma nyithindo gi ninde jikon. To thum koywaka ni pa gionge. Janyuol to tomo ninde ode kucho kia wechego. Joyce ndalo moko ncha nadhi e liel moro e piny Rangwe. To kana ne liendno, kana oromo saa 4 kama saa 5 ma igo thumbe mag disco matangago. Gima naneno ka nyithindo mielo remba nochung'. To gima ne lichna en nyithindo matindo go miel to jok madongo ok nyithindo matindo, chuo madongo miyudo kochung' e tok nyathi moro, nyathi makwar. You know, nyathi ma kang'iyo to krom kata higa 13. To ka koro napenjo kanyo to ng'iso ni magi oa kuma bor, ok gin kata ma area ka. Manyiso ni wan kaka jonyuol ema wafil. Ok ni ka sindan biro male na Kapavir to kore mabiro miyo nyithindwa bedo gi timbe moko. En mana ni onego wakaw parenting, waduok parenting mane nitiere chon cha, to watem duoko modalities manyien mwanyalo konyogo nyithindo. Achiel en kaka janyuol wateme miyo nyithindo information. Nikech information ok wame nyithindo. Kaka mine wadak mana kibiro kaka ia chin, ok ibed gi nyathi mipuonj nyathini kama achiel ariyo. Wuone temo ka gine magi oketo thenge, gin ka gidonjo to gimako remote gine TV, gine laptops gi, nyithindgi machuo gi ok gibed piny ma giwuogo. Ok gi address issues mag concern. Koro issue mar concern ok en sindan. Issue mar concern en kaka wares nyithindwa. En kaka wakaw thuolo mar puonjo nyithindo. En kaka society ok wakaw gik manyocha ne watimo chon waket into place. Emomiyo samoro wayudo ka nyithindo donje weche ma ok gi understand malong'o nikech wan wawegi ok wakaw thuolo mar puonjogi. Koro sim puonjogi, TV puonjogi, internet puonjogi. Koro puonj ma gin godo no e kuma sida nitie. Tok sindan. Sindan en mana about choice. To bende ok gibi yude mayot nikech wawinjo modalities ma daktari owacho. Nyathi ok biwuok mana kucha to donjo kanyo nikech wang'en matin tie piny mar higa 18 nyaka lwet janyuol bede kore ako nyalo yudo.